mi adu kodi adu kuomi ne jalonye weche go mag AI kendo wacho ni une mane uloso AI ni kendo kinde ka kinde umedo mar mondo mi une kaka unyalo upgrade kata kapok wadhi e yore masche moko ji nyalo bedo ni puonjore godo mar mondo mi obed kod lony mar neno kaka gitiyo kod AI e yo makare. Gin tije kaka mage masche moko AI ni nyalo loso ni rawere e kinde mabiro mbele. Erokamano Joyce, Tony dok mane point moro mane wacho mokwongo ni nitiere gi jok moko mabe bro tiyo ga gi AI ni e yo moro marach, right? Koro mano osekelo tich okelo tich ne jok ma jonjore gin koro ing'e ni gimanyo mana yo kaka de gi ti gi AI e yo maricho, but mano is a wrong one. Koro because that is there to mano bro bedo kanyo for a very long time nikech sani koro data wagolo piny kawatera e internet donge koro waketa gik moko bedo digital kae ma koro protection is much needed. Achiel kuom tije gieki gin ni how can we govern, like jok mage ma bro fwenyo ni kae space nitiere mondo mi atiegra mondo every time ma wan gi threat mora an tija en tij blocking that threat. Ineno cyber security, for example, engineers of cyber security and so forth. Magi gin tije masani koro rowere onego beni puonjore mondo gi rang kaka ginyalo protect digital data masani koro wan kodo. Mano achiel. Koro jika wan gini, koro jika ka engineers ka wan giri, wan koro tich momiwa sani maduong' en niya AI sani koro ber e dhok moko kaka dhongere to koro tijwa onego beni wakonyo community, wakonyo anyuola wanadi mar mi mondo gibe giyud ber mar AI. Wanyalo gin kaka ginene building language technologies in various languages. Kaka koro ineno Royal Media Services nigi all sorts of different studios magi go news in different languages. How can we also make AI to be more accessible in like various languages mandomi kata mana danwa mani alego komenya be oyud kako nyalo tiyo gi AI ni mondo be one ber mare. To iwach puonj mage kata gin skills mage basche moko joma tindo winjo bed ni bedo godo mar mondo mi ging'e kaka ginyalo tiyo kod AI ni e yo makare. Gipogore Joyce from fields to fields koro but most of all waduto, because it is a digital thing, digital skills sani koro ken okonego bed optional. Sani onego bed nen survival skills mar ngata. Waduto not waduto but a greater percentage of rowere sani nigi smartphone. Chaka smartphone nikae courses ng'eny imanya to rawere wa bende gin talented, they are very talented ineno. Koro gi talents magin gogi manya ni in talent ni ma in go kata marketing ineno sani ok wabidwaro 27 years of marketing experience moko mag traditional ka digital marketing. Koro in digital skills basically manya ni tiji kanyo ere kaka AI nyalo konyi to mane skills midhi manye University of YouTube gi smartphone mari tisoma to kikise somo ti practice ok som ti kao theory tikete wi kanyo ni initie ko nyaki practice nikech bang kanyo to kidhi manyo tich to won tich bro penje ni to be ise practicing ngisa ni how many projects magimi said build gi AI ni. Koro digital skills, problem solving skills in koro ise somo AI at least, and then problems mage minya solve bikony go anyuolawa kitiyo gi skills go e komisomo AI communication